kuom medo kete mana ka e chenro ni mar Ameny Piny e Ramogi TV. Wadhi mbele gi miyo wechego manyien koro tatiri nyaka e paw tuke kama tend kaunti ma Kisumu ogolo duonde kaluwore gi midhiero ma kinde ka kinde osiko kwako tim mar Kisumu All Stars. E twak makende gi Ramogi TV, jatend migawo mar tuke e kaunti no olero ni ok gibi dhi nyime gi siro timno kaka gisegabedo ka gisire kuom higni adek mokalo. James Okoth miyowa ler mathoth kotenore kod wachno. Lando gigo mutimo mabeyo aka sponsors be biro biro ka gineno ni team ni kare timo kama maber to kuling gi gigo mutimo mabeyo mariche mulando onge ng'ama biro biro mondo okonyu. Ma biro bang' tim mar Kisumu All Stars chomo mbui kaka yo makende mar konyruok kinde ka kinde ma giyudo midhiero mar nok mar omenda e kinde ma gin gi tuke mag lig. Wach ma bende ok orwak gi tend kaunti ma Kisumu ma wacho ni gisebedo ka gigolo omenda mag sir motelo ne tuke mag All Stars. Pesa nochul. Ka nochul pesa, nwang'eyo ni pesa go nyalo kowo gi ndalo moko, moko bende ginyalo chulogo kuonde mane gisetuge. Nikech pesa mane ochul ne en 1.5 million mane giyudo. Koro kapok gikelonwa kata statement ni mane ochulgi, ne gitiyogo nang'o? Ere kaka wadwa process pesa machielo mondo giyudi? E lendo ma All Stars osebedo ka timo e mbui, en bwok ne tend kaunti no malero ni omenda mag sir samoro lewo kalure ni piny owacho mamalo thothne jadigni gi omenda michwalo ne counties. Kata gavana mano omiyo team no obedo kanyo no ok gimi update. Kata an kaka CEC mondo ayud update kende asekwayo for the last 4 months, 3 weeks, 3 months masebet office. Onge update maseyudo kaka All Stars perform. Tend kaunti ma Kisumu olero ni kony koro ibiro ke ne timbe mamoko mayudore e kaunti ma Kisumu ma bende timo maber e weche mag tuke. Wantie gi timbewa mang'eny matimo maber, but inya yudo kok wanya support gi ni pesa te dhi e team achiel. To team achiel ma pesa dhiye ni be ok appreciate gino ma county government mar Kisumu timo negi. Jata tije e team mar Kisumu All Stars to korka kore onyonore ni weche mbui ok nyal pog gi weche tuke ahinya to mago mag adhula kaluwore ni tuk adhula chalo ohala. Gimiluongo ni social media en gima duong' maduong' maduong' kabisa ma ok inyal keto thenge e wach mar business to football kaka en gima iluongo ni ohala. Ting' maduong' mochomo Kisumu All Stars en mano mar manyo josir mamoko mabiro neno ni omenda oyudore e kinde mowinjore ka geno koro nitie ni timbe mamoko matimo maber e kaunti ni biro yudo sir kokalo e tend kaunti ma Kisumu e yo mayot kopogore gi kaka ne en chien kanyo. James Okoth, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago